odwa. Amache kendo hanya kwa mjong kamar mromentire Mokinyi ni rihima ka wuono mana kaka ne wasenyisi thuolo no ma bedo kalo mbele kanyo lungani Justus Adoyo awurseme eteloni eri mara dek kendo mogik Sulwe Mokinyi ni eri nyakora mjong be no chakore seche mokalo chien kanyo nyakora mjong kamar mromentie kaponi korka heru iriuri koda kata tudi koda harwaki ni machiegni waduno ng'ane moko kuom weche kata giwe kuma bende notimre odiochieng' ero manyor mapiyo piyo to ahinya to kotenre kod obok ma kawuono bang'e tadis were disrupted macho ni oganda jo Kenya thoth gi chenro gi mapile pile nyoro nye ogeng' mondo Roma Nairobi ka bende scores arrested ngiso ni kwan oganda mopogore opogore koro nomaki odiochieng' manyoro kotenre kod ng'anyo Roma Gen Zs ma bende ne obagi kata rapar mar Gen Zs goeko odiochieng' manyoro nyakoro mgajwang. At least 335 people were arrested with pockets of skirmishes reported in some areas including Githurai where anti-riot police lobbed tear gas and canister to disperse pachoka indi gin mago ma bende koro ne olor odiochieng' manyoro ka tije no dhi nyime ka picha maduong' modhi nyime oboke ne Daily Nation en kaka ne oketo waya mano dina paya madonjo e kar od bura ne Roma malo e bore Nairobi. Bathe kanyo ite mar ariyo en lockdown, police seal off Nairobi as Kenya marked second anniversary. Nitie tipo kanyo mar obila moro mabende mamus dola mare nolwar piny kanyo kendo kedo mondo mi okawe kendo goeko molao jalno ero mabende ni chich gone ne nie rapar maket kod mago report maket kod mano lak nyakite mar adek nyakoro mgajwang' ite mar ang'wen gin pichni wala gin mago mabende bro mana dhi nyime e yonero makare wach ng'anyo manyoro no ero en modhi nyime nyaka ite mar abiriyo mar oboke neri mano mar Daily Nation ka thuolo mari mondo ming'i weche maket kod mago justice out of reach for families of June 2025 victim achal ka gima yudo ratiro ne jogo eko mabende ne owito nyithindgi ng'anyo nero ma June 2024 higa 2024 nero en mano ma samoro pod bor titipo kanyo mar Gillian Munyao nowito wuode Edith Wanjiku nitie kanyo Jacinta Anyango nitie kanyo Violet Gwazima Caroline nitie kanyo Caroline Mutisia mano wuon Mutisia bende tipo mar nitie kanyo nyakora mgajwang' ite no ero mar ochiko mar aboro mano mar Daily Nation and it was a trap why Gachagua kept off anniversary demos kaka Gachagua ne